Gima nyalo wacho kae en ni piny ka piny nitie gi sheria margi. Mibo yudo ni seche moko ok en mana ni pinjego ema richo ne jokenya. Ibo yudo ni nitie jokenya be maketho sheria mar pinje magidhiego. Koro kidhi for example country machal ni ok dwar ni mondo dhako orwak long kaka Saudi Arabia ginigo, gintie lewni maboyo monego bed ni rwako, nitie weche moko mang'eny monego bed ni timo, idak e ot, onge madho kong'o, or things like those. Mago sheria moket gi pinjego. Ibo yudo ni be nitie countries moko machal America, nitie countries moko machal Europe, nitie countries moko kaka Finland makama dake. Ma human rights is something very important. Ging'iyo ni sheria ni kaka dhano, ratiro ni kaka dhano, what is it ma onego bed ni luwo. Gima nyalo wacho ni opogre en ni wayudo agents mang'eny, waseneno kata e social media, waseneno kata e gazet kondik, wasewinjo kata e radio, kata e TV, ni nitie jok manowuondo ji. Ng'ato kawo pesa ni odwa tero ni nyathi loka, ng'ato kawo pesa ni odwa yudo ni nyathi somo, odwa yudo ni nyathi tije. Kichopo kuno tiyudo ka gik moko pogre gi gik manonyisi. Gima ber mondo med nwang'e, onego bed ni waloso, wapenjire ni gimonyisa ni siling 1,300 madwa oro ni nyathina dhi somo loka, nyathina dhi tiyo loka. Be en legal? Nikech nitie, wang'eyo ni nitie weche matimre Kenya kae, ma ng'ato ka ng'ato joma ng'eny dwaro ni mondo giwuogi. But mano is not the solution. Mago gik mwasebedo kwa wacho ni ka nitie kaka serikal nyalo tiyo kodwa, wan mowadak oko kuno, wang'eyo. For example, nikonyisi ni adwa biro tiyo Finland. Nitie kaka unyalo yudo Elizabeth, nitie kaka unyalo yudo ng'ato mondo upenje ni Finland kuno ji odak nade. Finland kuno nitie ng'ama chal kama monyisa ni udwa biro. Wanyalo miyo ideas ma kibiro Finland onego bed ni timo. Gik ma ka ibiro Finland onego bed ni luwo yore ma ka nitie kaka nitie yore monego bed ni